Sigana mo yedhi kawuono reporter marwa e county ma Homa Bay Halia Beach no limo jonyuol Albert Ojwang dalagi mantie gweng' Makakoth e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipul e county ma Homa Bay kendo loso nwa report e wi rito ngimagi tok nek mar wuodgi. Dwaro mathoth mar mondo mi familia wani obedie famili ma bende nyalo winjo ber mar dak e pinyni. Tarik 7 dwe mar auchiel higa mokalo en odiochieng' ma familia mar Albert Omondi Ojwang wigi ok nyal wilgo kalure konek makoch manotimne wuodgi no e tesend obila ma Central Bure Nairobi bang' ka obila mag okwach kich ne okawe dalagi e wi weche moko mane ondike mbui. Higa dhi achiel nyaka ne yiki Albert Omondi Ojwang e dalagi manie gweng' Makakoth e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipul ka wuongi Meshak Ojwang wacho ni ngima ok osebedo negi mayot kata matin nyaka ne neg wuode. Ok osebedo mayot. Nyaka wuoda tho kaluwore gi weche mang'eny manotimorego ma ji ong'eyo. Waloko ngima wachako ngima manyien. Thuolo cha bang' tho nyathina ne wayuak. Bang' yuak wadonjo e sikul mar puonjruok dak koonge gi Albert. Ok osebedo mayot nikech wapuonjore mondo wang'igo. Albert mane onegi ka jahigni 30 ema jonyuol mage ne oketo geno mare kuome kaluwore ni en mana nyathigi kende ka sani lit ma gin go pod nenore e lenda wang'gi kendo Meshak wacho ni higa achiel ngima osebedo negi matek nikech mana nyathigi mane konyogi. Onge kamoro amora ma pesa nyalo donjogo ka aa oko. An kaka ineno mwalo kachicha an gi puodho ma wapuro. To koro puodho ni mwategemea ka koro bando wuok to wakano. Koro bando ni ema wagolo matin to warego wachamo. Gwen mineno matin kar ka gigi kamoro nitie sama milumo ingi to inyalo chinjo wachamo. Samoro gin gi tong' nikech nitie sise moko ka gi manoko. Min Albert bende nyocho pidho alot kar kachicha. Samoro ng'wedo wakikogo kamano wakowogo ngima. Ok osebedo mayot nikech pesa mane ogonwa go pole ka gin to ne girumo nikech ji nowacho gi thuolo cha ni wan kanyakla ma kanyakla to koro kanyakla ni kowach ni un kanyakla giko ne tidong' kendi ma kaka isewacho cha. Nek mar Albert Ojwang familia mare wacho ni omiyo gido osiepe mathoth e tung' Kenya mangima kaachiel kod jogo makeno ratiro mar oganda mane ochung' kodgi e neno ni giyudo ratiro margi bang' nek mare manotimne makoch. Kata kamano Meshak wacho ni thoth joma ne ochung' kodgi ne oduogo bologi bang' ka ne oduoko erokamano ne jatend piny William Ruto e wi solro mane ochiwo negi mar konyo loso nyasi mar iko wuode. Ywak ka ng'ato biro ywagi to ting'o giri moro matin. Donge igone erokamano kosi iweya we mok igone erokamano. Donge digone erokamano ikone ni erokamano kuom chung' koda e chandruok moyudani. Natimo kamano e goyo erokamano mana kaka joma moko timo. Erokamano ok kata nagoyo ne ker kende. Nagoyo ne jo Kenya duto nikech nitiere joma ne oro pesa gi siling 10, siling 5, siling 50. Nago ne jo Kenya te erokamano. Nitie be joma ne ochung' koda nyaka weche mag luwo weche mag chikegi. Nago ne gi erokamano giduto. Ok osebedo mayot. Nafwenyo ng'eyo ni seche manago erokamano ne jok mane gona pole ni kare nokonego atim kamano. Nikech nawinjo ka jo makedo ne ratiro mar oganda ng'ur ni bedo ni ne ago erokamano ne jomoko ne president ahinya nochwanyogi. Koro ne ging'anyo giwuok ne giweya kenda koa e thuolo no. Ok osebedo mayot koda kata mana madhi Nairobi. Adhi mana gofuku na kaka nindo ane mang'eyo ka an kuro gi ngima kaka tekno gi Nairobi kaka chal. Ka duogo mana gi garamba kuom muda masebedo kadhi e Nairobi.
e kinde nek mar Albert Ojwang. Bende thoth josiasa ne ochiwo singo ne familia mare, kachiel kuom singo ma kamano ne ogol gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, singo ma jaduong' Meshack wacho ni pok okete tim. Sakaja nok en gimopondo, ne en gimodhi it galamo, it piny duto, ne ok en gimowache siri. Onge mosetimore kata achiel. Nowacho nomiye ot Nairobi mar affordable houses. Ariyo, nowacho nondike tich Nairobi, pok otimo. Adek, nowacho ni dala ka wamany plot e center wa makar kani, wagero rental manyalo konyo wa gi min Albert, wanyalo yude gimoro matin mwanyalo chamo. Onge mosetimore kata achiel. Min Albert Yokabeth Ojwang gilit pimo kaka nek mar wuode no nyaka sani pod oweye kod buok, kendo en kod adhola maduong' e dhod chunye matame nindo kata chiemo malong'o. Ok ang'e kaka biro bedo kata nyaka kawuono. An matek ma samoro nindo nyaka kech kama antie. Lakini awe weche duto ne Nyasaye. Moro ka nindi, samoro wuok mabede William kanyo pod ok chal na ni nyathina notho. Aparo ni pod en Mombasa nikech nyocha ok en ga dala ka, jadaga Mombasa. To nyathina nonyocha onyisa gik mang'eny manodwa notimna. Mama Yokabeth wacho ni en kod chandruok maduong', kendo kata min od Albert kod nyathine manoweyo chien winjo matek nyaka ne ike, kata odoko ni ne osingi ni biro ndike tich ka familia no ni kod geno ni bura mar nek mar wuodgi ma pod ni e doho nyaka sani biro yal matieki mondo giyud ratiro margi. Kata tich mane giwacho ni gimiye pok aneno. Sakaja nowacho ni biro miye tich. Sakaja nowacho ni mondo many plot mondo gernwa, pok aneno be pok awinjo. Gine maging'e kosa manyocha nyathina otimonegi, awene Nyasaye. Lakini ngimana kaka biro dak nyaka chieng' akia, nyaka chieng' moro Nyasaye kawa, ok ang'eyo. Mano ne mpango mar Nyasaye. Nyasaye nopango nomiya nyathi achiel kamano. Lakini adong' wach mogik ni ratich nyathina kaber to dang'eyo. Ma e kidi marawera Albert Omondi Ojwang ne obede ka oyudo migago mare mane odiochieng' dala wuon gi kaendi, ma obila ma okwach kich mane owuok e bura Nairobi ne obiro mokawe dala wuon gi kaendi katero achiel kachiel nyaka e sind obila ma Central bura Nairobi. En wach mane okelo liet e piny Kenya kaendi mangima, ma giko mare to nochopo gi tho mar Albert kendo noike e dala wuon gi mantie gweng' mar Koth kaendi. Familia mar Albert ni kod geno ni ratiro mar wuodgi biro yudore ka doko ni en kod chandruok nyaka ne wuodgi tho higa achiel mokalo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.